Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Yemdo go mosinyo yaure nya kwar mga jongo kinyi maket kod maendi kamoro moro maintie wan kod geno ruoth Nyasaye oyaw ni piny wan bende yawan wakendo wachopo mondo mi watare kod achiel kachiel chenro ni eri mano ma Sulwe Mokinyi iluonga ni Sadoyo antie kanyakla koda kachiel koda ka an Brenda Genyo. Komana inya Brenda ichiewo geno ni chiewo katiru chiewo makare aneno ka ruoth orita piny oruna makare. Kamano nyakolo mga jongo kamoro moro maintie wan kod geno ni bende iru maber kendo gweng'o chiemo maber samoro mak mana ma ng'ato orugo e ode nyakolo mga jongo emomiyo wachako ni weche go eko manyien kod gwenge go eko ma Naivasha kama lipot koro yango jatend piny owacho ma pacho kaendi migosi William Samoei Ruto gikone to koro oyawo bath ndara no ero mar Okolo kata railway ma bende wuok e gwenge eko ma Naivasha igino ni dhi go ng'wech kendo chopo e gwenge ni kima Kisumu kendo ringo nyaka gwenge eko mag Malaba nyaka piny libamba no ero mano ma Uganda. E kinde nyasi maket kod maendi jatend piny owacho ne oyango ni chenro maket kod ma en mabiro neno ni weche go eko mag dongruok ochwal ahinya te sekta no ero mar wuoth mabiro neno ni okel mwandu kata gikeni ne oganda jo Kenya. Ruto koro otielo ni chenro maket kod maendi biro neno ni wuodhe mag msigo mopogore opogore obiro ringo e yonero makare ka okang' mar biro neno ni weche mag ohala oting' malo. Bende kinde twak mare kod jofwambo jatend migawo mochung' ne weche go eko mag wuoth e pacho kaendi migosi David Chirchir ne oyango ber mar chenro maket kod maendi. Kotwa kod oganda kaunti ma Narok e kinde nyasi mar yawo ayanga gedo mar ndach okolo manyasani motisi ni SGR. Jatend piny owacho ma pacho ka Laktar William Samoei Ruto okoni ndach okolo no en mano mabiro kelo lokruok maduong' mar yuto e pacho ka kendo medo kelo yot e yore mag wuoth. Cargo still takes up to 80 hours from Mombasa to Malaba and over 100 hours to Kampala. A slow transport corridor, ladies and gentlemen, inevitably loses business and weakens our competitiveness as a nation. It is this gap that makes the 262.3 kilometer Narok-Kisumu section, Phase 2B, of our SGR network, not just an extension, but a strategic economic intervention. This stretch of the railway line will connect our industrial corridor in Nairobi to the agricultural heartland of Narok, Bomet, Nyamira, Kericho, and Busia counties, and ultimately the commercial gateway of Kisumu County. Jatend jotend migepe ma pacho ka migosi Musalia Mudavadi korka kore to pako Laktar William Samoei Ruto kolero ne okang' mar gero ndach okolo no nyaka e piny Uganda en mano madhi nyayo tudruok kod riwruok maduong' e kind pinje ariyogo kotenore gi weche mag ohala komedo ni omenda mag gedo mar ndach okolo no biro muonyo en mano madhi duogo kuom kinde machuok. Initiative hii ya kuzindua hii reli ni initiative ya kuonyesha kwamba ile program ya kuhakikisha kwamba tutakuwa na integration katika bara la Afrika. Wewe hauzungumuzi tu kwa hotuba lakini unatekeleza practically kwa uwanja wa taifa la Kenya na pia katika eneo hii ya East Africa. Kwa hivyo tunakushukuru sana, pesa nyingi sana. Lakini mimi nataka niwaambie wa Kenya, it shall pay off. It shall pay off. Migosi David Chirchir mabende jatend migawo no mar apeyni kod wuoth to yango kaka gedo makamano dhi chuogo tije mathoth ne oganda jo Kenya. And construction of the standard gauge railway through Narok places Narok in a major economic corridor that will integrate with major development of industrial parks, commercial and logistic hubs, and will really bring rapid development to this county of Narok. We will see job creation, job employment during construction. We will see the GDP from construction going up,
as we consume the products from the county of Narok. Korka kore to gavana ma Narok Migosi Patrick Ole Ndutu to opako jatend piny owacho kuom dongruoge mosebedo kotimo e kaunti no kendo medo goyo ne debe motelo ne yiero maduong' ma 2027. Ini kila mara naambia nyinyi watu ya Narok, William Ruto tutaongezea mwaka ingine 5 amalize mwaka yake. Na these are the reason, Your Excellency. Wakati ulikuja hapa development tour last year, ulianzisha barabara ya Ngoswani kupita Naikara na kwenda mpaka Murijo Loita. Your Excellency, I want to confirm to you. Saa hizi imemalizwa kilomita 15 na inaendelea day and night. Your Excellency, hii ingine ya Ololulunga, from Ololulunga inaenda mpaka Melelo mpaka Sogo. Your Excellency, hiyo pia imefika 15 kilometers. Ndio tunasema 2 term. Felo Goblisu Cheng, Kala TV. Jalupa jatend piny owacho manongire Kithure Kindiki sani koroto yango ni gi ikore malich mokalo mar neno ni gibigiriwo oganda mapacho kaeri duto mano motelo ne yiero maduong' mabiro timore higa mar 2027 kane olose gwego mag Ganze e kaunti ma Kilifi. Ngire Kithure Kindiki koroto wacho ni riwruok kata winjruok madhi nyime kinde duono buch siasa mar ODM kachiel kod kamano mar UDA en mano mabende koroto kelo ber malich mokalo ne oganda e pachoka. E seche nogo bende jatlono kwedo malich mokalo jotelogo manie kweth makwedo piny owacho ma owacho ni osiko mana kaloso maracha kuom riwruok makamano kata kamano onge ber moro amora ma gin ginyalo kelo ne oganda e pachoka. Fireman atoboe. Rais Ruto ndiye rais wa kwanza ambaye ametusaidia tukaunganisha taifa letu la Kenya. Na mnajua kabla marehemu Mheshimiwa hayati Raila Odinga hajafariki, walikuwa wamerekebisha na kuunganisha vyama vya UDA na ODM. Ni kweli si kweli? Na sasa tunasonga mbele tukiwa timu moja, chama cha ODM na chama cha UDA. We are now one team. Kile tunauliza ndugu zetu wa ODM, muendelee kudhibiti chama chenu, mujenge chama chenu kiwe na nguvu, na sisi wana UDA pia tujenge chama chetu, tuimarishe chama chetu, ndio tusonge mbele tukiwa pamoja. Niseme nisiseme wana ODM ndugu zetu, kwa sababu tunatembea safari moja, vyama viwili lakini serikali moja ya broad based, tukiongozwa na William Ruto kiongozi wetu sisi zote. Tuimarishe vyama vyetu, tuviweke nguvu. Wana UDA mutengeneze chama cha mutengeneze na muiweke nguvu chama cha Ndugu zetu wa ODM vile vile waimarishe ODM ikiwe na nguvu, isiwe na mpasuko, iwe na nguvu, ndio tusonge tukiwa timu moja ya vyama viwili ambao viko na nguvu. Haola wa majamaa wanaongea huko nje, wanajua Kakanjuni ni wapi, wanajua Kasava, wanajua Kitengwani, wanajua Silala, wanajua Sangaweni, wanajua Ganze, wanajua Bamba, alafu wako na Kiswahili mrefu hapa, wanaanza kulecture rais wetu na kumpatia mawaidha. Na hao ni watu walikuwa na nafasi ya kusaidia ujenzi wa Kenya, badala ya kusaidia rais kujenga Kenya, wakaanza kubomoa Kenya, wakaanza kuchimba mashimo kwa merikebu, ile merikebu ikiwa baharini. Waende wasiende, wapotee wasipotee. Mnasema waende one way. Wangapi wanasema watu wa ukabila waende? Kumachelo bende jakomadon wesisa na yoro maro DM Mike Gladys Nyasuna Wanga bensani koro wokoko kendo uwacho ni chieng' tarik 27 ini kaka don wesisa na yoro maro DM gibiro bedo koda romunero mar NDC kabende okwedo malich mokalo
kweth noero mabende dendore ni Linda Mwananchi mabende chano mar biro bedo kod romo maket kod mano odiochieng' achiel nogo. Kabende Mikael Gladys Nyasuna Wanga wacho ni chenro mar duol kata oganda maket kod mago en mana mar popo kendo chocho it oganda jo Kenya kata joera mar duond bura siasa noero mar ODM. Okwayo jokanyo duond bura achiel noero ni ka giket mana maino mar gero chama gi noero mar ODM. Ways to call an NDC as stipulated in the constitution of the party. So people are free to hold political rallies, they are free to hold barazas, they are free to hold parties, but the NDC of the ODM party will only be one at Jamhuri grounds on 27th, Friday next week. And we welcome our members, the delegates who have already been communicated to. And an NDC is called by the neck of the party. And therefore, for anybody to claim that they are organizing an NDC, they have to tell us which neck met and decided on that NDC of the party. You must give a 21-day notice, which the party has given. This is a plot, and we said it a long time ago, to create confusion, to create sideshows, to confuse our members, but luckily our members are very clear on where we are going as a party and how we do our things. Jaod bura masuna East Migos Junet Mohamed koroto yango ni duond bur siasa mar ODM en mano mapodo tegno malich mokalo e pacho kaeri kendo ni koda kambi kendo kik ngato par ni duond buch siasa no koroto dok chien kendo yom kane oloso mane bomano ma Nairobi odiochieng'no manyoro jatlono bende omedo chayo malich mokalo Migosi Rigathi Gachagua ma owacho ni osiko mana kaloso marach ewi duond buch siasa no mar ODM seche ma ento duond buch siasa mare mar DCP koroto yom kendo onge kumora mora madhie. This is a special NDC, Special Delegates Convention. And as in a Special Delegates Convention, it only ratifies the decisions that have been made by NEC and National Governing Council. You cannot introduce another agenda in a special NDC. So the party is going to have a special NDC now, and it's going to have an ordinary NDC at the end of the year when it is due. And by 31st of December, or about that. ODM is a huge party. It's a party of 20 years old. When 3-4 members dissent, you cannot say that the party is in problems, the party is in chaos. Only 3 people. Only 3-4 people. And we are a party of 109 members of parliament. And only 4 people, when you cover their press conference, you say, oh, the party is in disarray. First, you are being very unfair to the party, to these village parties, this DCP, these small village parties in town here. I want to tell that man we impeached in Parliament, Gachagua, to stop speaking about ODM all the time, including this morning. Speak about your party. Why are you bothered about ODM so much when you have no party yourself? You know, the village party. You cannot compete with ODM. ODM is a national party. It's a party that has members of parliament from every county in this country, from Mandera to Turkana, from Migori to Busia, from Busia to Vanga in Kwale. ODM has membership there and has representation at the MCA level and at the parliamentary level. You have just started a new thing, you know, a test tube party. You don't even know whether it will reach 2027. And you keep on talking about ODM day and night. Talk about your party. Don't stop talking about ODM. ODM is not your equal. Nyakor moga jongo wuok e boma ne Roma Nairobi Chungwa House kama weche maket kod mangone wachore kendo gong wech wadonje county ni Roma Siaya kama lipot koro yango jatend migawo mochung'ne weche goeko mag teko Migosi James Opiyo Wandayi. Sente koro wuok oko kendo sundo malich mokalo governor e county ni achiel ni Roma Siaya Migosi James Bob Agri Orengo kuom mano bende owacho ni pingo. Mabende Migosi Orengo dhi nyime kod pingo godo jatend piny owacho Migosi William Ruto en mano mabende dhi nyime kod thiro malich mokalo dongruoge e county achiel noero ma Siaya. Wandayi koro wacho ni kaber to Migosi James Orengo unjiro selwere jatend piny owacho mondo mi giwiriw gi kanyakla gine kaka ginyalo biro chwalo moko kuom dongruoge e county achiel noero. Owacho ni tiyo e opara mopogore noero osemiyo dongruoge okwepo ahinya to county noero ma Siaya.
Sisi watu wa eneo hili tumekuwa kwa upinzani miaka mingi sana. Mimi binafsi nimekuwa katika mstari wa mbele kupigania haki ya binadamu, na nimepata shida nyingi sana katika harakati hizo. Mimi mwenyewe nimekula tear gas, nimeshikwa na polisi, nimeenda gerezani. Kwa hivyo hakuna shida ambayo sisi hatujawahi ona. Ndiyo sababu kwa vile baba Raila Amolo Odinga alituonyesha barabara ya kisiasa kabla age duniani, na akatuambia ya kwamba tufanye kazi na Mheshimiwa Rais William Ruto. Hapo ndio tuko. Ama namna gani? Wacha nione wale ambao unasema President Ruto Harambe! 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 Hatutaki kaunti yetu ya Siaya ibaki nyuma kwa mambo ya maendeleo. Tunataka kaunti ya Siaya pamoja na gavana wake wafanye kazi pamoja na serikali kuu, ili wananchi wetu wapate busara, wapate maendeleo ambayo inastahili. La muhimu ni kwamba mimi katika hii harakati au hii mpangilio ya kumwezesha Mheshimiwa Rais William Ruto apate tamu yake ya pili, nitakuwa katika mstari ya mbele. Na kama wewe unafikiria uko na mtu yako ambaye unafikiria atapigiwa kura ya urais, leta yeye hapa tupimane nguvu, tujue nani atashinda mwenzake. Ama namna gani? Hatutaki siasa ya kupotosha watu wetu. Hatutaki siasa ya ubinafsi. Hatutaki siasa ya chuki. Wanjere huru. We don't want politics of deceit. Some of these people have used our boys and girls for too long. The time has now come for us to embark on economic liberation. Our people have suffered enough, and we are not going to allow our youth to be misused. Nataka vijana wetu wadumishe amani, wawe na utulivu wakati tunawashughulikia mambo ya maendeleo. Hii kaunti ya Siaya, ile maendeleo yanaonekana ni ile maendeleo imeletwa na serikali kuu ya Mheshimiwa Rais Ruto. Hatujui pesa ya kaunti inaendanga wapi. Inaendanga wapi? Inaendanga wapi? Pesa ya kaunti inaendanga wapi? Wapi? Haya, siku ya Jumamosi, kesho tuko Kisumu na Mheshimiwa Rais. Jumamosi tuko na yeye Kisumu asubuhi na Mheshimiwa Rais Yoweri Museveni wa Uganda, na baadaye saa 8 tutakuwa hapa Yala. Kumachielo to eni mane en jalup kere pacho kaeri migosi Rigathi Gachagua koro to wuok oko kendo wacho ni jatend piny Kenya Laktar William Ruto en jamiriambo ma osebedo ka wuondo jopiny e kinde ka kinde. Jatelo koro to wacho ni onge ber moro amora ma oganda ma pacho kaeri biro yudo kowuok kuom piny owacho mar Kenya Kwanza. Ane oloso kamano e sechego ma bende ne girwako mano Mikai Millicent Omanga e duond buch siasa mare mar DCP, kama bende migosi Rigathi Gachagua koro to wacho ni pod obiro medo wuok oko kendo wacho mago maricho duto Laktar William Ruto osebedo katimo e pacho ka. Weche go ne osir kora kami Mikai Millicent Omanga kaachiel kora kami migosi Cleopas Malala. Hospitali haina dawa, wasomo watoto wako nyumbani, biashara hakuna. President wa Kenya kuliko aongee mambo ya deni ya Kenya, aongee mambo ya madawa hospitalini, aongee mambo ya matibabu, aongee mambo ya masomo, aongee mambo ya barabara. Rais wa Kenya anaongea mambo ya mwili, ati mtu amekonda, ati mtu amenona. Ati rais anasema ati wasichana wametiwa mimba. Sasa hiyo ni mambo ya watu binafsi, si ndio? Si wanaendelea kuwekwa mimba? Sasa mimi nakuuliza Kasongo, wewe priority yako ni gani kama rais wa Jamhuri ya Kenya? Itakuwaje wewe ni rais wa Jamhuri ya Kenya ati unasimama juu ya gari kusema ati kuna mtu hana bibi? Sasa hiyo inahusu wewe nini? Wewe si uko na bibi yako? Kama mwingine hana, what is your problem? Wewe ongea mambo ya hospitali, ongea mambo ya masomo, ongea mambo ya barabara, ongea mambo ya deni. Zakayo ashuke asichuke. Sasa wewe umekuja pahali tulikuwa tunataka wewe. Sisi tutakaa kwa mambo ya issues. Na yeye unajua kwa nini amekasirika? Nimemtoa nyama kwa mdomo. Si ndio? Na ile agreement tulisai na huyu Kaongo,
wa mama. Akasema kwa ile agreement yake kwamba akiingia uongozini kina mama itakuwa 50-50. Si alituambia hivyo? Si alituambia hivyo? Amefanya 50-50. Alitumia kina mama kuwaada na kutafuta kura ya uongo. Aende asiende? Akadanganya kina mama na wasichana. Ile ambaye imenigusa mimi sana ni ile uongo ambaye Kasongo amefanyia watu wa Western Region. Yeye amekuja kule Western Region. Hii ndio financial year ya mwisho kabla tuende kwa uchaguzi. Bado Kasongo anakuja Western Region ku launch projects. Mimi natarajia 4th year ya rais wa Jamhuri ya Kenya angekuwa anakuja kufungua zile miradi ambazo zimeisha. Nyakoropogi kwa thegere koda weche gweko mag siasa warugi county ni Rima Kisumu kuma report koro yango ni ekinde gweko mabende ni dhialo di ching pie pinyero mangima jogweng mabende wuok e sub county manyien makadi boss ndi koro ywak malich mokalo ni kato bedo ni ingo weche gweko mag pi ginto pod gidhi nyime kod sandre malich mokalo ka dwaro kendo yudo pi maler mimodho en mana leke gweko makono. Wachore ni wach maket kod maendi kata midhiero mar pi maler minyalo tigo e udi nieri oseketo ngima nyithindo manyiri andaki maliche mokalo ka giwuotho kilomita buora ka gimanyo pi maler maket kod mano wach mabende miyo girocho ratechgi e okenge gweko ma opogore opogore. Oporo koro go ne piny owacho mabende ochung'ne migawo mar pi e pacho kaendi ni koyie to nyal keto okenge gweko mopuch mar biro neno ni weche gweko mag chwalo pi maler ne oganda ochopi e kaunti ni Rima Kisumu. We cannot talk about water without talking about gender, and there is a very thin disparity between water and gender. When women lack water or they have to walk long distances for water, then women do not get time to do other things. When girls have to walk long distances to get water, then they do not have time to go to school. And in the community, we have girls who have missed school because they have to walk long distances for water. And during this walk, you realize that they experience some harm. There are those who are violated. Today, we are walking a walk. We walked 10 kilometers just to symbolize the long distances that women and girls have to walk, especially in the rural areas, just to get water. We drill wells in the different communities that we work with. And so far, we've been able to drill like more than 200 boreholes. Kawadhi nyake county ma Migori to enira wera moro koro to ne ochuo gi pala ma ochuo wito ngimane koda ka osiepne mabene ne gidhi madho godo kuonga mano banka ywaruok ka chiel koda ka gwinjruok e paro ne omuoche e kindgi. Masarani otimore e gwenge ko mag Kuria county ma Migori kama bende familia mar rawerano koro to dwaro ratiro kendo gidwano bila oneni omako achijno mar neno ni okawne ondamo mowinjore mar chik. Yedhe mamedo josekela chieth nade mathoth e pacho ka iki mano kamoting'o wechego mag njore e kachiel kod timbego mago moko dhi kare. E kaunti ni ma Migori, familia moro e gwengego mag Nyabohanse e kar chung'o bura ma Kuria West ni koda lit koda kuyo bang' wito wuodgi moro mabende iluongo ni Brian Marwa mabende nyocha ochuo pala koda ka osiepne mane ogole ni gidhi toyo ngona kanyo mabende pachgi nolokore kendo ne lweny omuoche kindgi. Kaluwore koda ka joneno lero ni lweny makamano ne omuoche kind Brian kod osiepne mabende ne gitemo thego kata kamano tek makamano ne okonyago olemo. E sach lweny makamano achich ma itudo koda ka nek makamano ne okawo pala kendo ne chwoyo nyawadgi ma oyudo hinyruok maricho maliche mokalo. Tukakuja tukapata kwamba hao tumeseparate. Mimi nikashika Brian ambaye ni aliyeaga ndio jina yake Brian, nikamshika nimlete nyumbani. So kwa ile kumshika nimemshika hivi, kumbe ile kijana alirudi yeye vile nilimwachanisha na mwingine akamshika. Tulikuwa na jamaa anaitwa Kosh, anaosha pikipiki hapo juu. Kosh akashika yeye akamrudisha nyuma, mimi nikashika Brian. Nikamshika hivi nikamwambia bana tuende nyumbani. Ile kupambana na yeye na anataka wapigane, akanizidia nguvu juu ilikuwa jamaa nilijitu kabisa. So kutoka hapo ikajulikana kwamba huyu jamaa mwenye nilikuwa nimetoa alikuwa amerudi, kumbe ameingia kwa hiyo kibanda. Na hiyo kibanda inasemekana ni aunti yake penye alikuwa. So akachukua hiyo kisu. Mind yangu ilikuwa kusafeguard Brian we come home.
So yule jamaa kumbe mentality yake ilisharibika, kichwa ishavurugika. Akachukua ile kisu akakuja. Akajaribu amdunge Brian, akapata mimi ndio tunangangana na Brian. So intention yake ilikuwa Brian sio mimi. So nilipokuwa nakuja hivi anarudisha kisu. Unaona? Nilipokuwa nakuja hivi akarudisha tena kisu. So round 3 ndo alikuja akanishika pia na yeye kutoka nyuma hivi. Akanitoa kidogo, akapitisha mkono. Brian Noringo wa motere kar chiwo thieth manoma akidiva. Kanyo bende no witenge mane ka otende kodaka adhonde mag pala mane yudo. Catherine Nyangwese ma en min Brian lero kaka no yudo ote mar tho mar wuode. Gino mabende no goye kodaka bwok mathoth malich mokalo. Nilikuwa nimekaa nyumbani kwangu nikapigiwa simu. Eti njoo angalie mtoto wako penye amefanywa. Nikauliza ni nini kinaendelea. Wakaniambia wewe njoo. Mtoto wangu akaanza kulia. Nikauliza ni nini mamangu. Kaniambia mamangu njoo nisaidie. Njoo nisaidie mamangu. Mamangu ameuawa. Mimi sikujua kenye kinaendelea. Na sijui mwenye alimuua. Serikali siingilie katikati jamani, mbona watu wameisha. Jogweng korka korgi yangu ni gen koda kabo kumalich kotere koda kama sirama makamano. Kendo gidwaro ni mondo serikal ochak timo apedha ne jalo mabende notimo tem makamano mondo miyo okawne okang' moluwore koda ka pen chike mago mapacho kaeki. Bende gidwaro ni mondo serikal ochak timo apedha ne jogo mabende timo ohala mag yedhe mamero ji mondo miyo tieg gi chutho ahinya to mar kedo koda ka timbe manjore mabende ikelo koda ka yedhe mamero ji marawere gi thothre donji. Katika mji huu wa Nyabuhanse vijana wetu wengi wameingilia mambo ya dawa ya kulevya. Na tuna maskari, kuna chief. Maskari wanajua sehemu zao mahali wanapokaa. Wanajua vituo ambavyo wanakunywa pombe. Lakini hatuoni chochote kinachotendeka. Sasa tungeomba serikali pia ijumuike, isaidiane na wazazi kwa sababu huyu ni mtoto ambaye alikuwa ni tegemeo. Ndio, ningeomba serikali kabisa iajibike kwa jambo kama hilo. Tuna kambi askari kwa hapa Nyabuhanse hapa karibu. Chifu wako hapa karibu. Na ni kwa barabara kabisa, lakini ukiangalia vile vitu vinavyotendeka na serikali ipo haifai. Tungeomba serikali pia iajibike. Jagono Noringo molal mero nyaka sani. Ka obila osechako timo nonro ewi wach makamano na mondo make kendo tere e nyim do otenore koda ka ketho makamano. Ne Kala TV kowuok e kar chung' bura ma Kuria West, kaunti ma Migori, nyinga Gor Collins. En wach malitie malich mokalo Brenda. Yes. Ka osiepe nyalo wuok ni dhi kuota muna. To wach kuota muna chal kokelo masira. Ma kes ma koponi okele nyima ne an judge na nyalo kes no. Tanyalo wacho ni magi mane ng'ani ochano. Jama. Ochano because ng'ato biro goli ni udho mag kong'o kae to chwanyruok matin kowuok. Kwani pala tinde ji wuotho e mfuko. No wuodhe. I mean, nyathi family member ne moro ntima ne uso e kibanda nearby. Modhi wuodhe pandalot. Okay. To timo nogo tim marach ne ero ne osiepne. Mano be osiep. Kanya makori ng'e ni you don't have a true friend. An gima ng'eno osiepni en ng'at mok dwa ni marach. Exactly. Osiepni would tell you kagi marach biro ni ka ochunglo moro wuothe tok lawi. Kendo dwa kai. Osiepni biro wacho ni kopo ni te evil plan moro ma samoro sewinjo michando ni. And osiepni bro chiko ite ka ng'ato wuoyo marach kuomi. To wacho ni okapar kama wacho no en Brenda. Okapar. Kanya makori biro yie ni joma nyiri mang'eny ok gin osiepe. Osiepni nyalo weyi wuok e ot makati rwakori marach to leng'ani. Kanyo be mibiro fwenye ni emomiyo wacho ni mine gin josik mine giwegi. Kabisa. Nyakoro mogi wagon wach kendo wadhi e gwenge gweko mago mag Masaku kata Machakos kama lipot koro yango ni gavana county ni Romano Machakos Mikaewa Vinya Ndeti sende koro wuok oko kendo kwedo malich mokalo. Weche moko mabende osebed kipile pacho ka indi kod kweth mag jotelo. Kamutingo jatend piny owacho migosi William Ruto kanyakla koda kweth koeko mapingo piny owacho. Mabende osebedo ka pilo weche maka jo Kenya winjo to umo mana wigi.
nikech in weche go mag wich kuot kendo konego bene wache kendo oganda. Wavinya ndeti koro wacho ni en kinde go kuma dhano chomo yiero mega 2027 ujiro jotelo pim kendo chung gino ero mawuok e dhoggi mondo mi ginyal geng'o rochruok mag tulo go mag oganda. Nataka kuambia wanasiasa bwana, maneno ya kutusiana watu wazima wacheni. Tunalaana. Watu wazima waache kufanya nini? Kutukanana. Sasa watu wazima wakitukanana hawa wadogo watafanya nini? It's about monkey see, monkey do. Lazima tukuwe na heshima sisi kama wakubwa wenu. Hata tukiongea tusipite, kuna mali hatuwezi tukapita kama watu wazima. Because tukienda hivyo hii dunia itafanya nini? Itaharibika tena, hatuna nchi nyingine. We do not have another country. This is the only country we have. Angalieni watu wengine wako na shida sana kwa sasa hii. Wanapigana. Hata sasa hii naambiwa ati nipeleke watoto huko. Siwezi. I cannot. Mimi siwezi kupeleka watoto wangu kwa hadi wakauawe. Kawaduogo e kaunti ni ma Kisumu eni governor e kaunti ma Kisumu ngire Peter Anyang' Nyong'o kaachiel koda ka jotelo mamoko mawuok e kaunti ni ma Kisumu koro to nyiso mor margi kendo orwako jatend piny Kenya Laktar William Ruto e pacho kaeri to ahinya limbe mare modhi bedo gore e kaunti ni ma Kisumu kaachiel koda ka gwenge go mag Nyanza kane giloso koda ka jofwamb weche odiochieng'no manyoro mano e apis governor ma kaunti ni ma Kisumu. Jotelo go koro to ogolo kwayo makende ne oganda duto mawuok e kaunti ni ma Kisumu kaachiel koda ka alwora mar Nyanza mondo mi oyiewuok mar neno ni girwako Laktar William Ruto e pachoka. Wetewa mag jogi jo Islam gin gi lemo motegno ahinya mar Eid al-Fitr ma gitieko go dwe mar mogwedhi kaka chik mar Islam wacho. Kendo gibiro bet gi bura maduong' gi president ka en kaeri mondo romb kodgi mondo olem kodgi mondo gin bende gigwedhe Kisumo ka. To mar ariyo wang'eyo ni tich makelo rais kama otegno ahinya en mondo oket mzee mar gero reru miluongo ni standard gauge railway mabiro wuok Narok to chopo Kisumu. Omiyo standard gauge railway en gimoro mabiro kelo wuoth maber kendo ma smart kendo ma quick makidhi kamoro to kidigni eyo. Omiyo gero kamano maduong' ahinya ni rais mar Kenya. His Excellency Ruto kuom timo gima kamaeri kapod wangima kendo waneno. Mine is to welcome him during his stay here. Kisumu people are looking forward to meeting with him and also to present to him issues, if there are any, of development to enable Kisumu County to move to the next level and to work more closely with the government like any other county government in the region. Kisumu County is peaceful, and I would request our people to turn out in large numbers in almost all the activities that will be taking place in Kisumu. Brenda Deko sikalo kanyo 33 bang' sa 12 Mokinyi makawuono. En odiochieng' mar Idu Fitri, Idu Mubarak. Wakwayo ayo maber ne oganda jo Islam duto te. Ka gitieko tweyo margi kata lamo. Ne giyawo kawuono. Giyawo nyoro. Kono gin gi nyasi. Kawuono. Kawuono magiyawe. Ma Idu Fitri. Wakwayo ayo maber ne oganda jo Islam duto te. Kamoro moro montie ubed kod nyasi no ero mokuch. Yes. Achiel mar oganda giri ware wiwa kanyakla ka oganda. Kik wang'e ni maja salam, maja Kristo, maja Hindu, waduto waketiwa kanyakla ka wadhi alo nyasi maket kon. Oti ne jo Islam? Ambe ka mara thuolo ni kende mar kwayonu kanyo hawi maber. Ka utieko tweyo maru kendo yawa yango odiochieng'ni ma kawuono e nyasi no eko mudhi bedo godo kamoro amora ma udhi bede bed kaunti ni ma Kisumu, Mombasa, kama nade Umobeche be onge jo Islam? Yes. Yes. Kenya koso. I didn't know. Gintie. Okay. Then just en piny owacho ni to ko. Yes.
Migosi William Samoei Ruto ne odonje e boma ma Kisumu midhiambo manyoro kendo norwake kod wuon Lupita Professor Peter Nyang'nyong'o. Ano kage wacho kanyo ni girwako Laktar William Ruto e pacho kairi kabisa e kaunti ma Kisumu. Pacho ka. Yes, Kisumu pacho. Kendo naneno kanyo jaod bura ma Kisumu Central Migosi Joshua Odongo Ron e kinde mane irwako jatend piny owacho. Kanyakla koda jalup gavana. Yes. Laktar Matthew Chingo Willy kod MCA ma kama ne ndege olande. Mano Migosi Aduinya. Kane girwako jatend piny owacho. Yes. Gima jopiny ok ng'eyo ni jatend piny owacho dak nindo ma itokwa ka. Ka wachung' kama to inyalo fwayo nego kinyi kendo inyalo neno kaka weche mag arita kwe orid malich mokalo e dhod kar jot mar jatend piny owacho ma Kisumu. Yes. Kendo arita kwe orid malich mokalo e boma ka. Koro kik item. Ageno ni jo Kisumu ikore ne ber midhi kel koda ka Laktar William Ruto. Kendo kaponi ne in gi pachi moro, pachi no werigo. Sama jatend piny odinowa kama. Bed gi pach jopiny. To waweyo gigo miluongo ni siasa maricho misiwacho mapile. Kaeto waketo gino miluongo ni dongruok mbele gi kwe. Exactly. Then winjo ka ODM beno ramo ni gin gi bura NDC. Kendo giwacho ni kata obedo ni ODM mamoko mantiere Linda Mwananchi be chano bedo kod romo maket kod mano maronde to gibuogi they are unbuggable. Maybe romo ne makoro wadhi ng'iyo godo ni who is who. Ma romo samaro gidhi pimore godo Ratiro. Ne giwacho ni Migosi Edwin Sifuna kod Babu Wino nowacho ni gine ma gin kod oteku maluongo NDC meetings. Wadhi neno kaka bro bedo. Yes. Ipani pinyo polisi nyalo biro kagi. Osmato mana wach party. Ma koro wach party mak mana. Mak mana ka waseneno kaka trend bedo. Kaka waseneno ka bedo ga. Wakwaya ni giwawe kwe obedi. Gidhi adhi nyime. Joge baga margi, joge beda gi margi. Kwe ma mondo bedi. Yes. Then Brenda County ni weche pod dhi nyime kod gidre. Ka committee ni Roman nono kaka governors tiyo kod omenda e Senate. Pod chal ka gima oko yiene gi nono governor ma Omabe. Gladys Nyasuna Wanga. Ka pod gi kwedo malich mokalo okang' moket kod mano. Kendo twero pod dhi nyime e social media. Kotenre kod wat mane kinde governor Wanga. Kanyakla kod senator ma Omabe County. Mano Migosi Moses Kajwang'. Okang'e ni wach no dhi rumo nang'o Brenda. Neno ka nitiere governors. In fact wach no koro makonya ka governor ma Kisumu. Yes. Matamore chopo e nyimo bura mar Senate na nyimo committee. Kamati ma ochung'ne nono kaka gitiyo kod omenda. So mane gima ne senator. Wacho ni wuon Lupita bosetamre? Yes, wacho ni one of the governors. Makoro they don't feel comfortable chopo e nyim committee no. I think ni governors goni nyiswa reason momiyo. Reason mane gichiwo chien kaeri ok make sense. Is this Senate committee constitutional? Wachakanyo. Yes. Can constitutional to ngamano kete chik. Donga kina nyomo. Exactly. So you people have to go. They have to go there because oko mini koluongi nikijano ka jatlo mane lero ni oko mini koluongi e nyim committee no to koro inise timo richo. Idwaro mana ni mondo idhi chiw lere bika kitiyo gomenda. So ang'o momiyo giluoro gi? Yes, nitie lel. Kaka gitiyo gomenda. Ler tin. Nyocha neno ka youth leader wacho niya. Actually nan gi clip mar youth leader na. Mano mepodan kode. Oburu Oginga. Nyocha wacho kanyo ni ka governors wacho ni senators manie committee nitie kaka osebedo kakao bribe kuomgi. Kwayo gi omenda moro ni koro kibiro to nyaka chiwo omenda maromo kama koro kaluok lawi maler. Kibiro kacha koro waluoki maler. And then gin be gisebedo ka gichiwo omenda ne nyiso ni they are both guilty. Correct. Nyiso ni gimbe giseyie chiwo bribe. Aparo ni onego bed ni jogi dhi adhiya nyim kamati no ero maler to chiwo nonro magin go. Exactly. Kaka gisebedo ka gitiyo kod lipia mag jopiny. Kech pesa no pokwongo magu gin mekwa. Una custodians. Wachomo another new financial year. Ma by dwe mara auchiel wachaka another dwe mara biro wachaka another financial year. To send governors otamore chopo e nyim committee ni mondo ginene ka gisetiyo gomenda. To gidhi dwaro omenda mamoko. Kendo ne gisewacho nyaka medgi.
mondo gichagi yake. Yeah, gino ni mondo mende gi kwano omenda. We want accountability. Yes. Accountability to nyaka keti ne governors. Yeah. Daga prangwen bang sa par kod ariyo kinyi maket kod mendi nyakor mga jwang. Kiyiena to wamodh pi machok kwa duogo nonro mar oboke futu mar yame kor lwasi e kin mamoko mathoth. Lungan Jess Sadoya Wuod Seme. Kachiel koraka an Brenda Agenyo anyaso banyana. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit maweki nang'o lith lweti. Kochakore crips, cookies, ring abula, samosa molos e rang'iny mamalo, man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bayi, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiechieng'. Tet manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bayi, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Kendo goyo nwasi boy kwotho donjo e kanisa nyaka jomihero koro pogore. En gino makare mar chako odiochieng' gi Ruoth. Ka igwedhori gi wendego mag pak masudi machiegni gi ruodhi. Bende wakelo ni jipo mag muma koda puonjruok mar leson ma itayi gi Pastor Charles Odinde. Riuri koda an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam e chenro mar Sabato maler ngeso ka ngeso chakre saa 12 mar okinyi nyaka saa 3 okinyi, to mana e wang' jowi mar Kala TV nikech ma e odwa. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya,
aluru, obambo, to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit mawuoyi kinang'o lith lweti. Kochakore crips, cookies, ring abula, samosa molos e rang'iny mamalo man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bayi, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiechieng'. Tet manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Komuoch to wan kode, duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich, saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyise motimore e pewe duto mana e Kala TV. Bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bayi, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Kendo goyo lwasi boy kwatho donjo e kanisa nyaka jomihero koro pogore. En gino makare mar chako odiochieng' gi Ruoth. Ka igwedhori gi wendego mag pak masudi machiegni gi Ruodhi. Bende wakelo ni jipo mag muma koda puonjruok mar leson ma itayi gi Pastor Charles Odinde. Riuri koda an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam e chenro mar Sabato maler ngeso ka ngeso chakre saa 12 mar Okinyi nyaka saa 3 Okinyi, to mana e wang' jowi mar Kala TV nikech ma e odwa. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth? Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit mawuoyi kinang'o lith lweti. Kochakore crips, cookies, ring abula, samosa molos e rang'iny mamalo man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bayi, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiechieng'. Tet manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi.
komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe, tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo, kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Kendo goyo no asiboi kwatho donjo e kanisa nyaka jomihero koro pogore. En gino makare mar chako odiochieng' gi Ruoth. Ka igwedhori gi wendego mag pak masudi machiegni gi ruodhi. Bende wakelo ni jipo mag muma koda puonjruok mar leson ma itayi gi Pastor Charles Odinde. Riuri koda an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam e chenro mar Sabato maler ngeso ka ngeso chakre saa 12 mar okinyi nyaka saa 3 okinyi, to mana e wang' jowi mar Kala TV nikech ma e odwa. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit mit maweki nang'o lith lweti. Kochakore crips, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bai, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiochieng'. Tet manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Machiegni kendo nyakwaro moga jwang' owarwaki nigi lwedo ariyo ni machiegni kendo wamosi ni good morning oyawre kamoro amora mantie okinyi maket kod maendi wan kod geno ni koro to isekete Kala TV kendo yudo wa yonero makare kamoro amora mantie e tung piny Kenya koni kod kocha. Yes. Parni ginyalo yudo wa e mbui mano Facebook Facebook page marwa
Color TV Live. Yes, kata YouTube. TikTok Color TV. And YouTube Color TV. Yes. Kolok Live. YouTube and Color TV. Color TV. Color TV kanyo. Ijalo manyo Color TV kanyo mondo mi inyal luwo chenro gi kachiel. Kata kamano bende yudo wachiel kachiel e pang set box mari kanyo. Free to air. Yes. Nyaka wapar ne gonda jokanyanan. Ni kapo ni neno wa e Facebook, par ni nyalo yudo wa e set box mari odi kanyo. Yes. Scan mana decoder nino. Just scan that decoder. Timany Color TV. KALA. Dibiro ni kanyo live. Achiel kachiel. Yes. Pinyuru maber Brenda. Kendo pok wawinjo ma rach ahinya kata kamano Kisumo to ochiwo kod wendo. Yes. Jatend piny owacho Migosi William Ruto noninde gwenge kima Kisumo kendo igeno ni Okinyi ma kawuono odhi bedo kod chokruok kod oganda jo Salam. Yes. Kanyo ma bende gidhi yawo ayanga e tweno ero mar jo Islam. Wangin Ud il Fita. Fila. Id ul. Ero come some? Nyasino okasoma pila. Nyingo nyasino. Iwache chiet ka umia penji. Idu Fitri kotami te wacho mana ni Idu Mubarak. Idu Mubarak. Ngini Idu Fitri no nyatami. Wacho jani Idu Mubarak. Yes. Ngine maginge wano konge. Ngine mi tienda mini. Anaja Christus. Yes, Christus. Aja Christus. Aja Christus. Yes. Kata kamano jogo to jowa wale muga kod gi samoro. Nyini jafwambo chalo ja siasa. Exactly. Yonge kanisa. Nyalemo koni nyalemo. Nyalo lemo kumego ting. Kamora mora. To ngeng. My wife were jogo. Ting. What she loves most there. Kaka jimia lo. Ajawa maka Yesu kon. Gimiel giteko gite. Gimiel ne ruoko no simbo. Exactly. Abana mano gima ber. Brenda, weche magarita kwe medo kanjaure Kisumu. Mano nyaka wawuoye. Yes. Kato bedo ni jatend piny owacho ni e boma ka to arita kwe ok dhi maber. Arita kwe pod ok dhi maber gwenge mang'eny Kisumu. Yes, state mopogore ahinya to mago ma dhano kan ka in kama odake. Yes. Weche ok ber ahinya. Buche mag mayo ji gokinyi kadhi tije kowuok dhi manyo jomihoda wigi kod nyundo omedore. Jomitonga chadha. Jomitonga kendo chadha boma Kisumo omedore. Gini medora meda pile ka pile Justus. Nyaka wawuoye. Koko chuni to kiwuoye. Yes. Kochuni tiwuoye. Ma wach mochuno jite. Ochuna. Nyaka wawuoye. Jok ng'i ni in ja ohala matin, in ja pesa, in gi gari, in gango. Gin opportunity magiro maroma kodi, ng'ine magiromo kodi that day. Nyaka gi hodi. Okinyi ma kawuono ji ariyo ainy e gwenge weko mag airport. Mtamo gomba kod airport no ero. Yes. Ojende ariyo ainy okinyi ma kawuono mowuok dhi mana manyo. And then ndalo machuok mokalo chien e gwenge ma Kiboswa be kosebedo kaber. Weche magrita kwe osebedo ka richo gwenge ma Kiboswa. It was just last week mane Kiboswa ka wash. Yes. Mano yude ng'ato kowito ngimane, ng'ato bende nochuo gi pala. Gwenge ma Kawosh be ji osebedo ka wito ngimagi. Kawosh achiel no ero ma ongomba kod lolwe bende jabodaboda moro no hod wiye. Midhiambo manyoro. Kowe motimre okinyi ma kawuono kama ji ariyo bende ogo gwenge mag airport. Gwenge gweko mag Ukweli. Yes. Mogomba kod magawa mar nyadhi no ero mano mar Royal Swiss. Bende nitie weche gweko mag arita kwe osebedo ka dhi nyime kod njawde. Arita kwe ne mako kamora to ahinya e county ni ma Kisumu kuonde mopogore. Kuonde dak mopogore. Nyando sani dhi not nyando Ahero bende weche ok beyo. Wagodho wa piny. Kinde ka kinde ogo ng'ato to ng'ato negji pesa moro. Pesa. Nade. Tendo arita kwe winjire koro wuog oko. Mondo mi oked guok gi rombo. Yes. Kod weche gi mag arita kwe madhi nyime kod rochore. County Commissioner ma Kisumo, Migosi Bernard Leparmorijo. Waparo ni kamora ma intie ni wuog oko. It is time to sleeve up and work. Mondo mi arita kwe obed makare. Achano mar bedo ka jatend piny owacho osewuok Nyanza. Achano mar bedo kod police commander ma Nyanza. Nyabo Hans. En Mikai. Yes. No say ye.
Nyisa mana ni gimotim warit jatend piny owacho tie kuodhege ma Nyanza chiwo arita ne jatend piny owacho. Lakini japiny to hinyore. Madwaro gi mondo gibi ginyiswa ni to ikruok mane ma gin go. Mikae Grace Nyabohanzi jatend obila ma Nyanza oseyie. Koro warito mana mondo gibed gi thuolo. And then commissioner mar police bende mano migosi Bernard bende osewuoyogo obobiro pimne jokanyanam ni weche mag arita gisega okang' machalo nade. And then regional commissioner Nyanza Mikae Flora Moroa, it is time your boys and your girls should man up, arm themselves, act. Jopiny ok onego bed ni dhi nyime kod inyo county ma Kisumo to ulinga linga kagima onge gima timore. Okinyi ma kawuono Brenda samori ng'eyo kata king'eyo obila dhi nyime kod seto kebe moro ma bende wanego ji ariyo okinyi ma kawuono 4:30 am kar dak ma Onga City. Nakoni ni Onga City chen mo. Iwacho ni en Obunga. Kare nyathi ma mako weche. Kabisa rieka. Brenda okebeni noyudo report michal ka gima jadiane moro tugo kode kod ng'ato. Wuondre ni olinga linga. Kara jadiane no dhi nindo oko kod ng'ato. E kar dak mongore mobunga. Kare ne en adiera ni jadiane ne tugo kode. Onego gite. Wach malich motimre Obunga, gweng' maduong' ma Kisumo. Nyaka sani oringo molali manye. Indido. Wadhi luwo report market kod mano kendo idhi yude weche manyien mago mabiro mbele kanyo kod Mojwan. Mago gin mana moko ma piny orugo Brenda. Ma piny orugo do kawuono e county ni ma Kisumo. Bende gin mana mago mabe samoro chope itwa. To kwang'eyo ni to counties mamoko kama intiere kata Homa Bay, Migori, piny ochiew nang'o. Kama intie piny orugo. Nyalo kanyo otego machuoka. E Facebook page marwa Kala TV Live. Facebook page marwa Kala TV Live nyisani iru e gwenge mage to gweng'i ru nade to ang'o motimre kama intie. Masa moro di ketel it japiny bono be japiny onyal timo nade onyal winjo. Inyalo chwalo no ote maket kod mago kendo wabro yudo gi achiel kachiel. Ata mong'io ote ibed ni nitie kod ote mosedonjo? Nyame ote mosedonjo gokinyi ma kawuono ni Jalango Otieno wacho kanyo ni good morning. Good morning Jalango Otieno. Ote machielo Isaiah Atiang Nyakwar Migire mano mar Kano Kimira wacho ni ene chenro live kendo neno wa seche gi eki. Nano kanyo Gideon Ndaya wacho ni nitie chenro wacho ni watching live from Ogo Kabondo. And then Mwalimu ng'o? Nyarbolimu. Nyarmolimu wacho kanyo ni asedonje chenro aneno weche manyien e yono makare. Kero kamano kuom ne yudo weche ge manyien. Bende Eric Omondi Nyumba wacho kanyo ni good morning asedonjo e chenro. So Eric Omondi Nyumba ni kaka kamano ni Yesu neni. Okay, mano yudore county ma Kisumu. I think I'm trying to believe. Jo Yesu neni ucheo nade. Good morning uru. I think en Rabuor. It's my first time to winjo a place called Yesu neni. Yesu neni. You know that? Kanyo ka itiro nego beni luoro timo timbe moko. Kamora mora. Moso kanyo. Gechiwinyo ni jawar neni. Giziwinyo ni Yesu neni. Idhi mos. Nyakora mojongi mondo bwa mi mago mabeni tio boke okinyi ma kawuono kwachaka kod boke niri mano mar the what? Daily Nation. Daily Nation. Ana tipo kanyo modhieny kanyo tipo mar jatend piny owacho Laktar William Ruto. Ma picha ne machon kusoma sana. Ma chalo picha ne manyoro. Manyoro? Ato boko gi ne kwacho cha. Ano kala oro ne? Nango make. O make donge? Jo kamedo. Kusoma ta jogoro. Macha koro jogoro. Ginyalo lose. Gini ginya keti modhero ora machwe moloyo kaka in. Nyalo timo ni timbe. Yawa. Ano ukwenyo jatend piny owacho. La oro melo mar donge? Yes. To belt. Belt iko sawa. Belt iko sawa. Kata longo iko sawa. To bano tielo. Timo kori nono poko ni nono yawa. Ya inginya kati longo ker. Okay ne. Aneno ko bano tielonge. Long ne novo bol. Youth leader be chimu no rwako suit. Suit mano rwako ne jo Kenya no wuoye kabisa. Macha to fundi ema pani no kotwango na youth leaders nanga maber. En kanye kipimo.
Fundi nyalo pimi kaso fundi twango gigene. Hey. Nyakingi fundi midhi twengo kuome. Fundi nyalo pimi. Maybe youth leader no oro ng'at marom kode no dhi opimi. Ing'eni nitie PS moko makasrega. Ni dhi twangi ng'ane cha dong rom kodi we ng'ano dhi eloi. Aya. Ruto's 5 billion SGR bet. President William Ruto has launched the extension of the Mombasa-Naivasha standard gauge railway to the Malaba border town, a major investment. A major investment, he acknowledged, will further stretch the runway public debt, but which it builds as economically viable to secure Kenya's place as a hub of continental trade. Mane gima titene romaro kuongo ite marario nyakol mga jwang. On kanyogi High Court stops EACC from investigating judge. High Court judge and the Anti-Corruption Commission are locked in a legal battle over the agency's attempt to question her in connection with alleged corruption at the Milimani Commercial and Tax Division. Koro nitie judge moro kaeri. Jang'ad buche moro kado tamoreni kik donjo ne ketho mar mibadhi. What do you think? Aiko to tamoreni kik timne nonro. Otamo duol mochung'ne ethics and anti-corruption, duol mochung'ne kedo ne mibadhi e pacho kaeri mondo mi kik dhi nyime gi timo nonro weche go mag mibadhi mamako judge no. I'm smelling a rat. If you ask me what I think, this is awful, this is bad. Because we expect ni do emoni go benimi or justice. To duol mochung'ne kedo kora mibadhi timo tije rito ng'atgi. Exactly. So magi mapod ni nono nyiso ni ka judge ni mibadhi okomako to gichwa thuolo tinone to ka mibadhi omake to kore kaw ne ndamo mowinjore. Aya we jolonyo bio miwa ni to bedo nade. Ano tipo kanyo mar Busia Senator Okiya Omtata kantie case kanyo mawacho ni court uphold 104 billion shift system but false procurement. The High Court has upheld the legality of the Social Health Insurance Fund but ruled that its October 24th rollout violated Kenyans' right to health after widespread disruption in access to essential services. Masoni do koro sanito puodho tiyo kod omenda madirom bilion 104 mago mar okuma manyien mar thieth mano mar SHA. Kato bedo ni nitie weche kanyo ni jogana jo Kenya yande oroch ratichgi thuolo margi mar yudo weche go eko mag thieth. Ite mar adek Piny Kenya ni footballer sues former CS over death post. Footballer Bonaventure Ombira Maruti has sued former cabinet secretary Eliud Owalo for allegedly publishing false information about him on social media. Owalo? Owalo nwacho ni ng'ato otho ng'ato ngima koso. According to court documents filed at the Milimani High Court, Mr. Owalo, who is a former advisor to President William Ruto, allegedly published a condolence message about a footballer on his official Facebook page on January 10th. Mr. Maruti, who has played professional football in the United States and Sweden, told the court that he is alive and kicking. Mr. Maruti amakoro tell court. Court okne. Owalo, what happened? Now, the High Court yesterday directed Mr. Owalo and 8 other defendants to file their defense within 15 days. Should you fail to do so with the stipulated time, the plaintiff may proceed with the suit and judgment may be entered in your absence in court ruled. So you know what I know? In some of these leaders or whatever kabedo posted the social media pages, they have people who are managing these social media pages magi. So this is the work of someone. Someone who qualify for that work. Date on the 10th, sorry Nippon mate, when former cabinet secretary Eliud Owalo allegedly published the false information, even allegedly, TV47 Kenya, Abdul Zak Mwangi, Fred Arocho, Joe Gidi, Kevin Teya, and Kandanda Plug and Vuma Sport
The posting on various social media platforms were understood by right-thinking members as of society to mean that the plaintiff was dead. State given a couple Kuru gima fwenyo ka. Ingine wado somo story almost all along, that's one chunk. Gima fwenyo ka ni kara inya yudo ka just supposed to gimoro. Yes. Tibi kawe kum justas ti poste. Imbi poste. To in mi mark inge no verification. In men gilweti. Yes. Ino kama giluo. Giluo CS walo. Yes. Former CS. To giwe jofwam. Mambe no opposed. Chakwe gima the publisher maro walo. No kao gino kata no report na wall mar jofwam. Yes. Itemra dek. Wachokanya ni over 2 million learners at risk at state staffs feeding program. State staff? Staffs feeding program. Maisha ni nyithindo mok tin ne milion ariyo ni kod ni thuolo no mar nyalo koso we somo. Yes. E kinde go koma chiemo michiwo kod piny owacho sani koro tin. Kendo krom. At least 6.2 million learners risk dropping out of school as the school feeding program grapples with the 4.8 billion funding shortfall. So ni omenda mabed ni ijologo pesa ma konyo nyithindo gieki yudo migago en mano be sani koro nyithindo gichamo you know what I thought? I thought they were doing pilau kana mano Oganda. And remember just as gwenge go koma nitie gwenge moke pacho ka machelo ka tukana whatever mani kilo this school just because of that food. Dalo onge. Dalo onge koro food program no ko bedo ma onge. To koro school onge. School be koro gebede. Picha kanyo nyiso kaka jatend piny owacho migosi William Ruto ne temo nyiso kaka onego bed ni twe chumbe go eko mag reru. President William Ruto and China Commission Construction Company Chairman Song Hailiang gigi okwanya twe. Nakajo China matwe. Okay, we can anyway. Nyala. Apenjo niya. Gigi okwanya twe Kenya. Hauna maoni? Sina maoni kabisa, sina maoni. Mata nini nige maka for picha? Yeah. Tulinyera. They are showing how happy they are. I don't know. Yes, they are very happy. Picha nyakimia. President William Ruto yesterday launched the 371 kilometer standard gauge railway extension from Naivasha to Malaba, betting on trade and regional integration as he also leans on the project to show up political support. Somali porno ite mara ngwen, kanyakala kodi ite mara beach. Ite mambele kanyo mara uchel. Nwachokana ni Ruto Defense Housing Project as tour ends. President William Ruto concluded his tour of Western Kenya yesterday by strongly defending his affordable housing program, describing it as a long-term solution to the problem shrinking agricultural land and rural counties. Yes. Lipondo yango Kenya ni jet pinyo wacho migosi William Ruto koro notieko limbe mare gwego ko mag Western limbe no mabene no weka odhialo malich mokalo chindo mare mar gero ute gweko mabende giluongo ni nengo gini piny. Ano tipo kanyo mar affordable house kanyo Vihiga. Yes. Affordable housing project in Majengo in Maloko. Not far from us. Boma yangu. And then iteno ero mara Berio. One kanyogi cancer patients suffer at KNH as state focuses on Nairobi hospital dispute. Nijo tuogo ekuma ntie koda tuono ero maro mar cancer sainto koro kale andaki malich mokalo e Kenyatta National Hospital kocha ekini mapinyo wacho koro ochomo wange midhiero momako hospital no Roma Nairobi. Pata kano Winnie Odinga bende chalo kagima ni kod paro mopogore koda kina babu. Iwacho ni why Winnie Odinga will wait longer in bid for ODM leadership. Wait longer again. I thought me The Nairobi branch of the ODM party recently proposed the appointment of East Africa Legislature Assembly Iyala MP Winnie Odinga to party's decision-making body. However, this resolution will not be included
in the National Delegate Convention, NDC. Madi timore next week. Awinjo. Maiso ni nyar mane no ga imadun busisa baro DM go sira Odinga mano nya dende Winnie Odinga kato bedo ni delegates wa Nairobi no puodhe mondo mi odhi omany komno ero kata lemono ero mar jalup oga imadun busisa mar ODM. Yes. Paro maket kod mano oboke ni yango ni pod ok dhi kete mesa e bura medhi bi yalo chieng' tarik 27 kod kumar ODM no ero. Pod odhi rito matina. Odhi rito yweyo kete pending. Ite mar aboro, why security firms may lose to NYS in state jobs race. Private guards could be replaced in some public entities as lawmakers push for National Youth Service NYS graduates to take their place, according to a motion tabled in the National Assembly. Lipod no iro yango nyakore mga yuang ni gimomiyo chukdar mabende nie kembe gi giwegi samoro nyalo biro wito tije e bathe kata kembe moko mag piny owacho kaluore ni sani koro NYS ema samoro nyalo bi kawo oketi orit kuon maket kon mau. I don't support. I support. I don't support. These kids who are NYS. Yes. What is their main role? I think maybe. Let me by the way, I've called them kids ngech gin ng'eny gi nyithindo motieko form 4. Ng'eny gi gin garowere madonjo majoin NYS. According to they are kids. Kaka sewacho ni they are kids and security chukudar tich mochikora tiyo kaka giromo go anyway. Kai bro migi. Have you met these guys? No, they're not given Magina. There's no Magina here. That's what I'm saying. Kai bro migi. Chukudar nega Magina. Chukudar onge go. They don't have. But see what they are passing through. What? So many chukudar go. So you say I feel for the kids. I feel for the instead of this elderly to instead of these kids to be killed, the elderly should. Maybe. Nobody should be killed. Nobody, yes. But they are still very young. Okay. These kids, you know, pesa gikanye. That's what I'm asking. How are they earning? And where's your logi? I don't know. They are paid. They are given a ransom according to what they have done in a day. You said, apparently, you know, give me a pesa to record Gima Getemo. For example, Jaten Pino wa chunchi Kisumu. But kagi chunge bata paya. Yes. Kagi to kuno pogol. So they will be paid only for that. Penjo ma penjo. Sechi maonge government function. Magina gina comes or somewhere. How are they surviving? I don't know. A video was also trending Kani Chwadogi at one of the camps. But not part of the training. I don't know. Who said you need to be PNG? Kidi train kaka police. To Tami, yom. Why can't you just go home? Why do they need to cane you? If you're police, king in yom, why? Why are they training, number one? So to get the best. Yes. So it's not a must. It's not a must. The training has to be approved. You agree with me on that? I agree. Koroka wa work for the training marobila. Ji work because of several reasons. Anyalo work nikecha wadwa in police. Ntie ngat mamora a service. To. Aonge ko tekra mar bedo police. Yes. At my age sani, okanya the train mabed police. Aonge get that resilience, number one. At such a stage more in life, man, I'm comfortable with man. Koro ngato mia diketa na work a botanel tate mango. Training. Anyway, story for another day. SGR Chopo Kisumu. The launch of the construction of the Naivasha Kisumu Malaba Standard Gauge Railway by His Excellency William Samoei Ruto, PhD CGH, the President of the Republic of Kenya, and Commander-in-Chief of the Defense Forces. Tarik record the chair list tomorrow. Yes. Kisumu Malaba section, Kibos Kisumu. 8 a.m. From 8 a.m. Yomanyen mardi nyime. Linking region, unlocking opportunities. Apparently, Oteni obedo sponsored koda Kenya Railways. Kanyakala koda Pinyo Wacho.
mapachoka. Iteno yero mara par nyakolo mgajuang. Floods, landslides loom as several counties brace for heavy rainfall. Pi goe koma daro ji kanyakla koda yiengni mag piny gin mago be sani koro dhi nyime kod bwogo oganda kinde makoro counties mopogore opogore sani yudo koth mapek kendo gibano mana ng'ut sati mondo be gine ma ginyalo timo. Counties such as Kisumu, Kakamega, Nakuru, Kiambu, and Narok are among the listed as high risk zone. Kisumu, Kakamega, Nakuru, Kiambu kod Narok gin counties go koma samoro igeno ni koth nyalo biro chwe mapek. Ang'o gigolo Nairobi? Maybe according to weatherman, Nairobi at koth osechako dok chien koro. Residents of Namachala in Kwanza, Tanzania are counting losses after heavy downpour on Wednesday night triggered flash floods, submerging homes and destroying property. Over 40 families were displaced as floodways swept through the low-lying flood-prone areas. And then I know tipo kanyo mar Governor of Nairobi County. Mango kama story mar Namachanja, Trans-Nzoia County. Maybe they're just using a past picture. No, they're supposed to put up photo mar Namachanja. Namanjala. Namanjala. City Hall partners with the City Bank for revenue collection. Tika koro telo mar City Hall boma Nairobi. Titu jechel koda bengi mar Sidian. Mar biro neno ni gichoko omenda go eko mag osuru mag jopiny. Waloro Health Day be nitiere kanyo. Oral Health Day. No. Mono itemara par koda chiel. Mbele kanyo nitiere obok mabalang. Temara par koda riyo. Ibro kao kolo mari mondo minon. Temara par koda dek. Pajo ndiko. Kod pajo somo. Odhi nyaka itemara par koda ng'wen. Apar koda bich. Katun koro mar katun naneno kanyo koburo mako nyathi owadgi Winnie Odinga oywayo kosoe machunga tokone kanyo ni ng'ato ng'ane magawa moro kuma piny kone ni timo naume mochung piny kone omiye direction kuja tu keep coming ODM NDC machalo maladwa. And then waneno kanyo ka ng'ane oburu ywayo Winnie mondo mi odonje ODM full to Winnie nyono piny ndisa nonyonego moketo lwete moring'e nyiso ni gini ichune godo to wanga te madhire then wanga oting'o ODM e wheelbarrow oting'o ODM e UDA en modhiro gach jo UDA nyiso ni wanga ni en e UDA. And then oburu ng'iye gi batha kanyo kuma odhire no oburu ng'iye kaka odhire. Then there's a lady inside the that is Winnie Odinga pek meli badhe ma wi koro kosedonje ei so ma ker Ruto ema wacho ni kuja tu wanga tiyo gi wheelbarrow mar UDA e dhiro ODM kendo tingo Winnie Odinga ochoro go kotero ne Ruto kuja tu. Okay. Keep coming. On Easter today, tarika 20 dwe higa mar 1989, more than 100 refugees, among them Prophetess Alice Lakwena, a former rebel leader from Uganda, escaped from the UN refugee camp in Thika after rioting and damaging properties. According to the camp manager, the riot was sparkled by a refugee who escaped a police swap at the weekend. The refugee had visited the Thika town without authority from a camp management. Okay. Mama ni karabo tiyo kiyot. No ni prophetess. Mani lungo ni how do you call prophet in the Luo? A prophet in the Luo enja gango. Janabi chadonge ni prophet. Hero. Kurma jadami wadako. Yes. Janabi. Oboke mabalang kikanye kwa mgajwang kakulu mari mundo mi isom katinone aneno kiri moro kanyo kantie kod jode
nitiere weche go eko mago mag gopunda bende nyaka thuolo mari mondo mi ng'i kiyiero weche mag gopunda owite mabalang' kata aboke mabalang' no dede nyime nyaka mbele kanyo. Eid Mubarak bende nitie kanyo. May this holy Eid bring peace, blessings and joy to you and your families. Wabe wakwayo no ayi maber itema mbele kanyo. Counties. Yes. The news mark counties. The Podemogi counties. Yes. But in MCS 822 million foreign travel bill questions as cash crunch bites. Wuodhi ma MCS osebiro kadhi e pacho ka endi osemuonyo kwan omenda mok tin ne pesa di 822 million. 822 million ka pesa sadi koro penjo mang'eny tie malo duoko kotenore koda wuodhe maket kod mago. And they used that money in just 6 months. Hey. Baringo kocha ambulance fee dispute. Patient pay heavy price. A simmering dispute over ambulance charges in Baringo has exposed deeper cracks in the county's health care system, highlighting a gap between official policy and patients' experience. Across the county, families report being required to raise between 5,000 to 9,000 before ambulance can move a critical ill person. Aye. Gichulo machiegni ne sling abich, aluf abich, nyaka aluf ochiko. Mondo mi ambulance mar piny owacho kaw jatuoni mater kama thiedhruok nitie. I'm a witness in that. Kisumu kaendi ne an gi jatuo mane nitie district. Yes. To onego bed ni tere Russia. You know how much we gave out for the ambulance? From district to Russia? Yes. Sports ground kaja nyaka Russia. Yes. 25. 2,500. Mondo gol ni jatuo mabe gin magi discharge. Magi. I mean gin magi iluongo nade? Gin magi transfer. Get transfer from one facility to another. Fragile peace return as clamp down silence guns. Mago Turkana kocha. For the first time in months, a fragile calm is settling over the once volatile Turkana West Pokot border. Yes. In Kamelongorok. In Kalemengorok, which has for long been synonymous for fear and gunfire, life is slowly reclaiming its rhythm. Residents say the armed bandits who were once roamed freely, often clad in military-style jackets, camouflage, fatigues, and even uniform looted from slain officers, have largely vanished. Mentioning bandit kata jonjore go eko gisebedo ka gibiro ka girwako ga lep obila. Tinde nitiere counterfeit anyacho gini gi lep obila mabande ya lewni machalo gi lep obila miuso everywhere. Yes. So gidhi ade to ging'iew to girwakore ka gima gin obila. Actually I think ni mano miyo gi power. Exactly. Mi okato not power miyo okinya ng'e adier ni ma ipani mobiro konyi. To kare ene obiro inyi. E pinje ma ok ntiere lweny. Mari jomiko. Coffins of victims killed in what the Taliban said was Pakistan airstrike on a drug rehabilitation center during a mass burial in Kabul on Wednesday. Michael giloso sanduk. Jogo ng'eny. Ok inyalo somo specials. Okay. South Africans say criminal exploiting water crisis. South Africa kujesha kama ntie weche okli maber koda bimore minya modi. Ka utulmari uno mi some 40 years after last one was killed. Rhino are back in the wild in Uganda. Weche magola ntie itimar prayer koda Rio. Agaja meli kaka mela ringo ntite ma prayer koda dek. Agaja meli kod kwano ntite ma prayer koda ngwen. Lendo mag kambi mag ute mag fwambo ite ma prayer koda beach mbele kanyo tie lendo moyiedhi. Ite ma prayer koda biro prayer koda boro gino ilni matindo. Ite ma prayer koda biro ilni matindo giyama magaro lal go chakre piny kanyo. There's a young kid who died. Oh no, God. Bill Jr. robbed by Lord Calcite. I know this kid. The cottage we live, Gertrude, you see? The cottage we live, Gertrude's Children's Hospital on Monday, 23rd March 2026,
The funeral mass and burial will take place at his parents' home in Kositei village, Kositei location, Nginyang division, Tayati constituency, Baringo County on Monday 23rd. You know the parents. Aya. Chaksomo gilongimalo. It is with heavy heart and profound gratitude for a life well lived that we announce the passing of Bill Junior Lorupe Ballot Kasait, a student at Aga Khan High School, Nairobi. Ballot passed away peacefully on 17th March 2026, surrounded by love and courage. He was the beloved son of Honorable William Kamket Kasait. Okay, MP Matiati na neno ginonyoro. Mami wangi kinangoja. I saw it. Oh, ma bude mpicha. Wa, dene kakotin. I saw it. Of Immaculate Kasait. Late. Kijana mdogo. Not because any would mjumbe. Because it's young. Mama chonia. Uone no iki nyithindi. I mean, nyithindo no iku jonyuol. Nyithindo ningo iko jonyuol gi. Tok jonyuol iko nyithindi. Iko nyithindi. Nyithindo kaber te muik jonyuol. Nikech thoth waboka. Tok ni nyuoro iko nyathi matin. Ni nyathi nyathino ni yigni kata ging'ie. Ma pod teens. Oyu 14, 15 ka. Kang'eny to 18. Karach. Jafikisha 18. Wacha nje 18 ng'eng'i onyo we. 18 usitegno. Huyu bado ni mdogo. Nani uketwa age ne? Wacha ni 18 osemature. But ng'iyane onyalo ng'iyo nino ok gindiko. Moro mindiko ka from this to this. Nadwa ng'iyo iyane mar birth. To kaneno kanyo. But he looks young. Ba nyathi ma 14. And give me more. Ago ni wacho ni ja 18 years osemature. Ite matradek aweri kuodo mjumbe wa there. Kuodo mjumbe makudhogi. Ite matradek nyekono magajuangi dweche magtuke. Kenya is losing AFCON hosting. Right. Over 3.9 billion. No, so there. Yeah, well, Kenya has just 12 days to pay the US dollars 30 million. That we have. Equivalent to 3.9 billion in hosting rights fees for the 2027 African Cup of Nations AFCON finals. 1 billion. All risk being stripped of the right to co-host the tournament with the highest African neighbors. Gina getimo. Ite ba predict the fading power of four-time Kenyan champion Ulinzi. Yes. Ite mar predict ite mogi kanyo. Tipo maja tempinyo wacho Migosi William Ruto kochiwo kombe kanyo. FIFA President Ghanaian Infantino, right? President William Ruto old winners trophy of 2024 African Nation Championship as CAF President Patrice Motsepe watches. Messi scores 900th career goal. Joins Ronaldo in elite club. Kako ngomari mondo misom newa nono ni anona wechigi kama nintio boka ni rima Daily Nation kanya so nyalo niti many mari mondo mi nyal temo nade ifwani yema nyal fono yema tut waka yema chok kwa duogo twang yema nitio boka nero mano ma the standard lungan jesa do ya wotseme kachil kodaka an Brenda Genyo anya subanyana. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit mit maweki nang'o lith lweti. Kochakore crips, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bayi, tudi koda
juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiechieng'. Det manimba. Duoko duto ne penjo mag jikondi. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo, kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Bedo kod odiechieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo, kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't giddy up. Kendo goyo lwasi boy kwatho donjo e kanisa nyaka jomihero koro pogore. En gino makare mar chako odiochieng' gi Ruoth. Ka igwedhori gi wendego mag pak masudi machiegni gi ruodhi. Bende wakelo ni jipo mag muma koda puonjruok mar leson ma itayi gi Pastor Charles Odinde. Riuri koda an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam e chenro mar Sabato maler ngeso ka ngeso chakre saa 12 mar okinyi nyaka saa 3 okinyi, to mana e wang' jowi mar Kala TV nikech ma e odwa. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit maweki nang'o lith lweti. Kochakore crips, cookies, ring abula, samosa molos e rang'iny mamalo, man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arne wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bai, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiechieng'. Det manimba. Duoko duto ne penjo mag jikondi. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo, kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV.
kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit mawuoyi kinang'o lith lweti. Kochakore crips, cookies, ring abula, samosa molos e rang'iny mamalo man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bai, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiochieng'. Tet manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Komuoch to wan kode, duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe, tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich, saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto, mana e Kala TV. Bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Kendo goyo lwasi boy kwatho donjo e kanisa nyaka jomihero koro pogore. En gino makare mar chako odiochieng' gi Ruoth. Ka igwedhori gi wendego mag pak masudi machiegni gi ruodhi. Bende wakelo ni jipo mag muma koda puonjruok mar leson ma itayi gi Pastor Charles Odinde. Riuri koda an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam e chenro mar Sabato maler ngeso ka ngeso chakre saa 12 mar Okinyi nyaka saa 3 Okinyi, to mana e wang' jowi mar Kala TV nikech ma e odwa. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani
kata manyachon machalo aliya, aluru, obambo to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit mawiki nang'o lith lweti. Ochakore crips, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bayi, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiechieng'. Tet manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde mag timogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo, kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Tok bedo kod odiechieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bayi, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Machiegni kendo nyako mga jwang kamoro moro maintie Kala TV ka wan jombola kendo amorga kabisa. Kent mae odwa manyasayo miyowa. Okinyi maketo yudo gimoro imadho. Odinya kibede mamor. Ya sebilo sometimes this morning. Abila bilo kachamo. Chiemo gi bilo pogore. Ogani. Yes. Studio mara ariyo kachano kanditi wacho ni ento en sawa. Oyudo coffee. Asema donya coffee moro this morning. Mani mnya japuonj. Yes. Min gino siepna kabisa. Aso ni jopuonjo mabeyo sana. Turwe nyapile. Kata sani katoto kode. Sisi mjua. Wallahi sisi mjua. Anatoshana na dota wake. Wakule tu injo. Ango poma kebie break. Mapio wenye kola mga jengi mundo miwangio boke ni erima no mare. Stada do kinyi erima makawuo. Nano tipo kanyo mara jagore. Nati tukuyo mpacho ka endimi gosi Raymond Omolo. Yes. No kebe ni lungo ni ngao? Kebe moro ni bata kambo kangeni ya nga. Naneno. Wadwa none. Harambee House. What do they know? As investigators piece together the 60 million fraud that ensnared Swedish businessman. Fresh details draw the spotlight higher up the chain. 4 of the 7 suspects allegedly staging meetings and gaining access to Harambee House were directly linked to senior officers. Purity Njeri, Njamiu, and Geoffrey Were Odonde are said to be attached to Interior PS Raymond Omolo's office, while Jared Muniaro Masinde and Evans Kipkemoi Simwotwo
are aides to Senator Alan Chesang. Whether through complicity, negligence, or ignorance, scrutiny now turns to what Dr. Omolo and Mr. Chesang knew or failed to know. Maiso nitie jomaundu moko, aluongo ni jomaundu, mosebedo ka yudo yorgi e limo kar jot ma jatend piny owacho. Yes. E tok chik. Gin joma wechego eko mag mibadhi omieno. En mibadhi mar omenda maromo $1,60,000. Weche mag mibadhi omieno gi koro nonro matut nyiso ni gin joma nosebedo ka limo apises moko kae mar jatend piny owacho. Ka gikalo kuom moko kuom jodito ma bende tiyo kod jagoro tinarete kuom ambacho ka Raymond Omolo. Yes. Kamotingo Mikae Purity Njeri koda Geoffrey Were Odondi. Odondi ni gine ma ikalo kuomgi. Yes. Kidonjo e apisi mar jatend piny owacho. Kendo omenda mathoth ilodho. Do you think I think ni jogi nyalo Pius Omolo nyalo kata bedo innocent in this? Samoro ng'ato kala to oking'eyo dila inyamo. Kenya ka tinde wantie kod gimoro miluongo ni an ang'eng'ane adhi teri. Samoro Raymond okong'e kata ni ng'ato nolimo opise. Yes. To en gi connection nitie joma nigi connection manyalo soyi. Mi chop kamoro moking'e ni nyalo chopo. For example, kata office kaendi. Yes. Kama wantie ni ero ni ng'ato biro manyo tich. To kobiro. Yes. To ikete system without the boss knowing. Chieng' moro ka koro ywak nodwaro mage. Koka boss penje to matong'. Ka weche bedo matek. Ka weche koro sedendre matek. Yes. Koro mago nyalo ga bedo. Yes. The importance of Eid ul-Fitr and huge blessing during Ramadan. Nano gimi dwaro cha. As Ramadan comes to a close, Muslims around the world welcome Eid ul-Fitr celebration that marks the culmination of a month dedicated to fasting and worship and spiritual renewal. Oganda jo-Islam sani koro chope thuolo gi mabende koro gigonyo tuyo mabende gisebedo ka gitueyo kuom dwe achiel. Wach momako wang'i kanyo? The phrase Eid ul-Fitr translate to festival of breaking the fast. Eid ul-Fitr and festival of breaking the fast. En nyasi no ero ma itieko godo tueyo. Yes. Mabende ne gitueyo. King'iyo picha kanyo nitie jenzi moro kanyo ma en ok oumo wiye. Inene? Jenzi moro moko. Jorasta faras nika. Kama picha mano ka ng'ige ng'iya. Line mar nyithindo gi. Lakini gin Rastafarans ma iluongo nade? Mabombe. Ma cool kid. But it's good. In kibin Rastafaran to in Bombe to ngamuluri yongi. To ken Rastafaran masafara. Wangi kende. Brenda koro mokodi to tiende. Kama kuro ga ilembe gi kuro gik moko ilembe gi. Jaba ilembe. Wangi kende kwar. Gitimo ga nango kata ka koro gidwa timo. An vijana inano kaneno kata ka biro mbele na tamba biro ka. Kwani lu bath yo kocha? Aga go yutan. Ka un kendu e yo achiel. Manyo kuma luwo maber. Adier? Maber. Kenda si umno kanegi. Gwenge ma Nairobi ang'o matimore? In Nairobi, DCI officers in wife's murder probe, Daniel Mburu Masharia, a senior directorate of criminal investigation, under investigation for the murder of his wife, is admitted to Kenyatta National Hospital. The court heard on Thursday Makadara Chief Magistrate Beatrice Kimemia heard from the defense lawyers Danstan Omari. Omari ni Bomakobuche, man. Omari Makobuche. Oma Bay leaders told to stop insults. Gwenge ma Oma Bay jotelo koni okungdhogi. Giwe ba weche. Civil society leaders have slammed Governor Gladys Wanga and former Deputy Yugi Magwanga over their personal attacks. Wanga recently mocked Mr. Magwanga physical appearance. Later, wacha ni switch Magwanga kuber. No, today Magwanga suchera racha ma. Magwanga masuche ole tongane wangetaro. Fine, let me continue. Physical appearance. Later, Magwanga retaliated in a public forum. The coalition of Oma Bay Organization and Governance Oversight, Chogo, expressed displeasure with the alteration of the two leaders. Chogo chairman Edgar Ochweyo said
The utterance are uncalled for, and the two leaders should play decent politics. Mombasa. Cruise ship brings 750 tourists. A cruise ship docked at the port yesterday with 750 tourists and 450 crew members amid pomp and dance from traditional dancers. Meli mara dai koro kelo welo mok tin ne 750 e dhowath ma Mombasa. Siling Beach Boys nigi tiche. And Migori residents fault police operation. Nyatike residents have pleaded with the government to halt ongoing police operation in Makalda that left the town deserted. Police launched the exercise on Saturday after a rowdy crowd attacked Makalda police station on March 13th, burnt down a police vehicle, touched 6 houses, and vandalized the station. This happened as residents held protest over insecurity. That has left scores injured, property stolen, and lives lost. Gimingeo kata gimokingeo eni majoni ko bire gwengu to piny lich. Majoni ko bire gwengu ni Makalda sani ko piny lich onge wuotho. Agini jawuoyo ringo mola. Studio mar adek ko chaneno jakeno Ratiro Oganda Oganda osechopo koro wadhi chwale mapiyo piyo. Yes. Mondo mi Oganda pimnwa ni to jo salama yao. Eten piny owacho bentie oninde tokwa ka. Yes. Piny moya koso. Court tells man off over stomach brewery claims. The Employment and Labor Relations Court has thrown out a case filed by a former assistant operation manager of an IT firm who claimed he was fired for suffering from a condition that made his stomach a brewery. Magolo puong koso ye ka puong mang'eny. Gini kinde puro ka winj maber. Ambio ka winj gido. Wabro winje kono mga jonka thuolo mari mono imanye. Floods leave over 30 families homeless at risk of diseases. Maisha ni ikindigi kima ute moktene pradik oweka onge kumare dagi kuma Tanzania tuoche mikelo kod pi bede koro luoro ntie ne nyalo biro mako. Ywaruok e weche mag Nairobi Hospital bentie piny kanyi nene Brenda? Yes, hiyo story I understand. Ngani ne biro e tich ka omero ken soba. Then owacho ni okomadh alcohol. That is suffering from a disease miluongo ni auto brewery syndrome. So wacho ni ema loso kongo. Koto vito koro ngino riembe tich because obiro komer seche te. Koto ko defend. Koto wacho ni there's nothing like that. Onge kaka kongo nyalo wuok e dhano. Ni kongo nigi oko. Kongo loso iye kende. Koro obiro kae oken soba. Arambeo's PS officers at the center of 6 million fake tender scam. Mano ne wasomo mbele kanyo. Yes. Ite bara beach Brenda. Ruto's university funding model stars at collapse. Maisho ni Silwe beno sa bedi kisiro godo mbala na mapacho kwa endi kod Migosi William Ruto chal kigima koro nyalo mbemore piny. Ite mara uchiel. Iwacho kanya Ruto launches SGR amid raw court says amid raw. I thought ni imeenda mpaka huko. Amid Landro. Amid Landro. Jeten pinyo wacho Migosi William Ruto odhi nyime kod yao kata yaro ayanga ndarano ero mar gacho kolo babede kalo owuok Naivasha chopo Kisumu kadhi Malaba kata obedo nitie ywaruok moko e weche mag lo makuma reruno kale. Ka thuolo mar mondo misom report market call mane ite mara auchiel ite mara abiriyo. Court says chief rollout violated basic rights. Nikato bedo ni okuma manyien mar thieth mano mar chief koro ne oketi oko kata no oketi tim kata kamano ratiro mag jotuo moko to chal kagima ne podo koriti. Court bars EACC from probing judge in Tuju EADB 1.9 billion ro. Okay. Wat matu kentie kaka do koro tamre ni ntie EACC ok nyal nono jang'ad bura. No, jang'ad bura no chalo kagima no ka omenda moro ma. Otudre kod weche masani duodo Wuoda Sembo, Raphael Tuju. Mbele kanyo ntiere wach mar It's Ruto's Drama Festival in a new bid to censor controversial pieces.
Magoro Sares, Boys, William Maroro in the play, the story during this year's Nyanza Region Drama and Film Festival in Kisii County yesterday. Oh, it has begun, eh? Mm-hmm. Odhi nyime. Abani magi nyithind jo JSS kod jo primary. Yeah. Bende gi lwete. Okay, panda lwete. Okay. Okay. Wadhi nyime kanyo kono mga jong itimo chiko ntima na weche be koma goala inactive phone line can't be sold before users approval. Yes. Gino chikno to nego keti to gino ma line da moro ma pod lika kasa. And inya yudo ni ko makala ino semai makata gini ngi momiyo no kitigi line for that period. Gimaji line, I have another friend of mine man nigi line mang'eyo. I took long kani poka wuok kod next time ka gocho ne ng'ato ne mama ko line no. Mama ko line. To kono ne line no wetiyo go chon. Now let me tell you something. I used to receive court messages from Nyamira Law Court because line mana ng'io manyien baka na gisema ya line. Mano ne line da ng'ato magimayo ng'ato. And by that time ng'ano ne nigi court, ne nigi case court madhi nyime. Kori ni mani duari so I was receiving those messages. Nyaka ne case room. Ero. Ni luor di. But I was told ni bora ni ng'ano attend. Okane baraj. I'll just be receiving the messages but kanga chaka case ya dhinyi menga cha attend. It's okay, but I was my number never will register. Koko attend. At first na luor ni to dipo na sema ada ng'ato ta. Bale kanyo ti goro mar cartoon Brenda wadhi dhi nyime. Goro mar cartoon temele kanyo. Yes. Samano 80 mara par kodariyo. He's on going to rain cat and dogs, eh? Again. Unge wach mama lich kanyo, penyo tie kanyo. Bosco waro ka kot dichwe malich. Bosco jite. Was Mudavadi's mission in Russia successful? No. Kautuno mali mondo misom report market code mano. Pajo somo code pat jundiko chakra chakanya kod Mogajwang. 14, 15. Which mantie counties wanti temara par kod auchel. Yes. Students, local communities, rivalry leaves victims dead as tension rise. Solomon Aira, student leader at the University of Nairobi, Kikuyuni campus, called for talks between the student and local community. And kama yuaro posebedo kaneno e kind jogweng kotenore koda sandwa bende nyithindo kalo e lwet jogweng. Yes. Boke mabalang tie mbele kanyo. Picha kanyo mar nyadendi ma nyanyediriyo. Mano kinyediriyo. Oh, manyedichia. Manyedichia to wangi. Kaka jok matine roka ngolo kawan kama. Weche be ko mag dusruok je kanyo ni ka nyadendi dusre kanyo malichie mokalo. Ite mabele kanyo. Entertainment. Weche be ko mag mor to ngona tie kanyo. Singa okay fine. Mbele kanyo tiere lendo pogore mantiere itema la par kod aboro. Itema la par kod chiko gin weche ge kuma go ala ne kod Mogajwang ka utolo mari mondo mi som. Itema la prario ka komenda ringo e pacho ka indiko da boma maka kod boma Bombe maoko. Bombe maoko. Yes. And then itema prario kod achiel. Wan kanyo gi weche go matimore pinje maoko. Born to survive the brutal life of Kinshasa's street children. Yalo somo report market kono mane itema prario. Kachiel. I used to like this guy. Who is this guy? Influencer and TikToker. Kabilem is pictured during an interview with the AFP on September 18. Do I know? Don't know him. You know Kabi. Itemara prario kod dek gin lende motim kod ute komo pogore. Agaja mili kod kwano itemara prario kod angwen. Prario kod abich gin lendo mago matindo tindo. Adina ke prario kod auchiel. Prario kod abiriyo. Oh no, prario kod abiriyo wan kod lendo marusie kwacha. Mane nyathi mane owito ijogi to ndike maler. Sana. Iluonge ni ng'awa? Bill Junior Lorupe. Bill Junior Lorupe. How do you lose such a young soul? Such a young soul. Very, very young. Very young. The Lord rest his peace in his soul. In eternal peace. Ntiere kanyo itema prario kod aboro gin lendo go komo pogore prario kod chiko gin weche go ko mag tuke. Ano tipo kanyo mar Jakenya Noah Kibet. Ka entie kanyo 800 men's semi-final at the World Athletics Champions Oregon. Ongama potine? Yeah. Yeah, anano kanyo ka piem go nyime. Iche mar prario kod iche mar predek Kakamega and Musingu keeps winning.
Mano tugo mar agoko. Skunde. Rugby. Rugby. Ka thuolo mari mondo mi ng'i weche go eko. Is action gala as stars shine in Nyanza and Rift Valley Games. Manyata and Yala book book semi in handball and basketball respectively. Ka thuolo mari mondo mi som lipot market kon mano. Haya. Handball. Nyanza region results. Handball. Gu 24, Simero 24. This is the one we were watching yesterday. Oh. Hey, kamano chungi chane Gu and Simero. Manyata. Manyata, yudo 26, Menara 21. Migori 26. Mirogi 26, Menara 27. Kadika 30, Moisindo 29. Uloga toka chiel. Manyata 31. Nyambaria 11. Maseno 17. Kisii 20. Mana handball Basketball. Maseno 35. Agoro Sare 38. Kisii 55. Kisumu Boys 45. Usenge 53. Nyambaria 44. Nyakach Girls 20. Barchando 39. Asumbi 63. Manga 13. Asumbi nogo ngato ya. Hockey. Ambira 2. Maseno 2. Mono draw. Kanyawanga 0. Oriwo Boys 2. Nia Girls Oido 5. Maiko 0. Agenga 1. Nyamira 1. Rugby 15. Otieno yo 19. Anjego 15. Good. Yala 11. Kisii 3. Kadolotunga 16. Gendia 6. Maseno 17. Nyambaria 5. Makofi tena ya kilo. Makofi. Mano amiloyo. Mano kuro kwa di nyime somo sport kwenye mama kwa tieko. Yes. Walore kama nyo kwa mangajwa. Kakoro wadi nyime weche magtuke mag skunde sekondar. Wadi nyime. Indo kawono king. Tomorrow finals. Tomorrow. Onya dhi kwa kocha. Yes. Nikon mga jongi kanye timo chopuge nonro giko manonro maroboke kinyiri market kod maendi ngene jatend piny owacho migosi William Ruto nitie boma maduong' ma Kisumo kaka Brenda wacho ni pachoka e kendo wageno mar bedo kod twak machiel kachiel kod jakeno tich Oganda migosi Oganda. Yes. Wachni Oganda. Oganda mabedo sedonjo ka. Kago wanga studio mar adek entie kendo adwa ni mondo mi warwake mondo mi wambik kachiel ari adek. Oganda binge. Mano jawala matuklu. Kikinena na kakinena. Jawala mathingi. En wuduon lo. Yes. Jadunga Oganda. Jadunga vyo timo jere. Oneno mabor. Wacho nigi moneno kwa obedo. Kata idh makit mikachwa. Tokene. Kendo kumi yudo ka Oganda dhi mos. Ibe dhi mos. Dhi mos kabisa. Kumi winjo ko dhiro. To be dhir. Jatendo bila Manyanza ung'e kendo koneno kodhi station to ngimani weche be wala isikudangani hata mheshimiwa Mwore Flora konena Oganda we Audi nini shafanyika watu wakondele wamefanya nini ameanza tu Audi anasema hapana mimi nimekuja tu kusalimia nani Oganda wewe no bed kode nyakor mongojong tolo machuok mabiro mbele kanyo lunga ndia sasa do ya wood seme Ratiro koda kan Brenda Genyo anya subanyana.